To chal ka gima Tanzania ni bende piny Kenya ka wadwa gwarore godo matin bende, nikech kata mana piny Kenya bende iseyo ni chung' mare bende ok osebedo motegno, nikech nyocha nyocha ka nineno ka Boniface Mwangi bende nomaki. Inyalo paro Agatha mawuok e piny mana mar Uganda bende nomaki kanyo. To inyalo paro gima jatend migao mochung' weche mag tudruok mag pinje maoko mawuok e pacho ka, Musalia Mudavadi, nowacho. Bang'e noneno ka jaked ne ratich oganda manomak to we e gwenge mag Diani. Mano koro ne en kes mar ariyo. To seyo bende na pod dhi ne piny Kenya ni dakulos kotenore kod meko ma kamagi, nikech imako, kosemaki to en ng'at midhi sanda tibole mana kamoro nono. Ing'eni seche moko dhogo dwa kier matin sana, but adier makende en ni Ministry mar Foreign Affairs nyaka stand up. Nitie kuonde ma nyawo osebede, nyawo osenene, to nyaka koro gi stand up, nikech nyaka nye gini timre. Wasewinjo koa kuom Ministry mar East Africa Community, wasewinjo koa kuom Ministry mar Trade mabedo affected directly. Ministry mar Foreign Affairs pok waneno a very chung' margi e wachni. Tapani leadership mar Ministry mar Foreign Affairs nyaka koro kaw ondam e East Africa ka e chung' mar Kenya e weche mag riwruok mar East Africa. Kanyo ka ng'ane ne Museveni nyen Kenya ka kanyo loso Kenya Defence College, Museveni nyowacho gimoro niya, wawe ng'iyo our own countries, our own internal issues, wang'i the bigger picture, wang'i ni East Africa chung' mare ni nade, wang'i ni to ere kaka integration marwa chalo, bed nitiere kaka wanyalo enhance dongruok mar East African Community. Museveni ng'iyo East Africa kaka siro mar Africa, nikech ing'eyo walose Africa manya bedo achiel, Africa manya bedo gi free trade. To ka koro walose free trade e Africa mangima, to onge free trade between Kenya and Tanzania, Be, are we moving forward? To kata mana borders bende nyaka walose wach tong' bende. Yes. Kaka piny Kenya bende open up tong' mare ne pinje mag Afrika. Yes, Kenya sani open up tong' mare ne pinje Africa te. Then iyudo ka ng'ato koni to neno gini myopically, ma ok gine the bigger picture. But apani en leadership mar Tanzania mar an individual, kata kipenjo jo Tanzania go, nikech kawuono koket vikwazo ne gigegi madonjo Kenya ka, jo Tanzania ema dhi hinyore. Samia ok dhi hinyore, President Samia Suluhu ok dhi hinyore. En onge gima dhi chande e gigo. But koro ibo yudo ka samoro jopiny kocha be ok oyie gi chung'ne no, to Tanzania ok onge chieng' manine demonstration, onge chieng' ma ginya kwedo. Dobed ratiro. Kenya, dobed Kenya kawuono de wan e ndara ni "Ah, rais, gino ok nyal timore, gol gino, wan wadhi Tanzania." To koso katiba, ing'e ni katiba bende piny Kenya wacho ni we thrive in the constitution, katiba matayo gi samoro Koro bende. Katiba no emomiyo ng'ane ne nie jela kawuono. Tundu Lissu. Tundu Lissu, nikech Tundu Lissu nowacho ok wanyal dhi election maonge reforms. Mano emomiyo nokete e iye. Treason. E treason. To ing'e gima nowacho, nikech kocha en niya, ka electoral body, duol mochung' ne yiero, kolando ni Sharon e ker, kata Sharon noyudo mana ombulu ariyo mare gi mar ei ode kanyo kende, to duol oselandi, an manayudo ombulu 50, onge kuma dhiye, kata court ok oyiena dhiye. Oh. E, ok oyiena dhi. Gin duolno koselendo, period. Kamano. Kata court ok oyieni dhi, duolno en IEBC margi no. Dong mane koro to wach ni tiyo ji gi agoko mane dictatorship. Koro mano emomiyo iyudo kata ka nitiere gik matimore Tanzania, to jo Tanzania oluor lose. Jalno manya, jogo manya lose weche matimore kono gin jo Kenya. Koro luoro osebedo mang'eny ni dipo nono ka okenge ma Kenya osebedo kogoyogi, dipo nono kong'ado boda modhi Tanzania, gibedo influence. To bende piny ok kaw action maonge intelligence. Wanyalo seyo Suluhu, to be piny ok kaw action maonge intelligence. Koro gima wapenjre niya, en intelligence mane ma Tanzania obedogo ma inform decision manye gimekno? Mane penjo maduong'. Mane penjo maduong'. Nikech sani